Mano mar rikomenda mar higa mar 2025 rowere mantiere godo nyako ronga jwang wase loso ahinya nyako tende kadamna kaka finance bill kaka biro mar mondo mi budget some kinde mamoko en man nanno ka untiere koda penjo aparo na chako di Sankara kana Oscar loso nanno ka in bende nitemo jiwe mokwongo ayiera gi weche ma Oscar nowacho nikech ng'eni amba timo procurement bedo na nono siasa mano mana nyota ma Nyasaye to koro ineno gima lit na mokwongo ka mbadi ok nyal chope Senate no ko jatend piny buche mag siasa yiena luong ni gin buche mag siasa kara one expert nade ere kaka mbadi nyocho yudo tich kaka expert magini be pedu kelo liet mar siasa pacho kaka opposition ni serikal ere kaka expert weyo tije monego bed no tiye bunge dhi nyiso jopiny nikech bunge cha ano wanyalo bedo wabunge te kaka wan ka to koro waamua ni we wami kara Juliet Boga ka mondo dhi obed mu bunge ere kaka wami tich mondo dhi iwuo gi jopiny nikech sama mbadi wuoyo bunge owuoyo gi jo-Kenya owuoyo gi jogo ma jo-Kenya oro iweyo tiye Senate kamuluongie ni dhi gi jatend piny timo tije ma MCS gi MPs onego bed ni time gweng mano to en expert mowuok kanye kod chiko kanye ere kaka mano dhi konyowa ineno Sharon nyaka wabed jok ma oriekore e weche mag omenda onge kaka wanyalo dhi nyime kapod wakaw gowi ola negowa ola pek pachoka ting'eyo ni ola pen chike ma pachoka e bwo pen chike miluongo ni the Public Finance Act onego bed ni ikawo ola mana mar timo maendeleo ing'eni sani nenore ni ola mikawo pacho ka ichulo godo nyaka ushuru mamano gimoko nego bene timore sama koro mainowa nikech ka wang'iyo gimiluongo ni production kata manufacturing ang'o ma waloso kaka Kenya waloso siasa gi experts makowo jatend piny go siasa kor gwenge to we tije malo onego bed ni mainowa waketo ni to gowi ma wan go cha ere kaka wachule to chudo mar gowino bende Public Finance Act kata Constitution ma pacho ka e pend chike mantiere katiba wacho ni atamalo ma ingo 51 mar pesa ogonego be ni tiyo godo kata mar 50 ka ichulo godo atamalo mar revenue kata ushuru ogonego be ni tiyo godo mang'eny kichulo godo gope tok tim godo maendeleo ne jopiny manyo katiba mapacho ka odage mbadi kaka expert poka winjo paro mofuono moketo ni Ruto kaka wadwa dhi ka utiekore gi weche mag gope nyichi neno ka Ruto campaign ka Ruto nokoni ano ka bimulo shuru an kia kwecho mar okombe makage ka adage sani neno ka Ruto nyose dik kwecho nyaka nita Ruto donje serikal bakunde oliero eno wuotho mane meya olna makaram na debt ceiling bene nose kadho no se kalo bunge bingeno mako mafuanda kose wuoyo gi bunge ge mineno kaka timore to gidhi kacha giwacho ni Mr. Speaker I vote yes magi experts ma wan go koro ingeni kaka jo Kenya pek mar ushuru ni duogo mana kae minutieno ma uso mena nyang'ande nyauganya ma uso alot kolewe mage jok ma pek mar ushuru ni duoge to magi mok nyiswa mbadi gini biro nyisi ni wan kaka expert wan serikal Sharon mokwongo e finance bill makawuono ni nitiere pend chike mifuono ma ok ane ka nigi ratiro mar oganda ahinya kwa dhi gimiluongo ni amendment to the Tax Procedure Act mae nitiere proposal moro ka mawacho ni pay now argue later yani chula sani wabiro lalore badai katiba mapacho ka wacho ni japiny ka japiny nigi ratiro mar access to justice kata yudo ratiro sama se winjo ni serikal kaluwore gi duol machako ushuru kaka KRA o maka mafuanda e yo moken mar chik adhi e doho ting'eni bill ni wacho ni kata bed ni dhi e doho chula sani ibiro wuoyo kodwa badai aneno kama implication neno odhi kawo burden kata pek mar weche mag omenda nywando wi jok matimo ohala nikech idhi nyisi ni KRA samoro notimo mistake gibiro giseketi gi mistake gini nyaka chul sama by the time mang itieko chule risechule nitiere implications kata gik ma madhi wuok e tok pesa nini kisegolo nikech samoro stock
mani dhi kelo iduoko piny nikech ichulo kare. Mago gik moko ok wanyal yie godo. To kan mana ka penjo bende wan duto te waseyudo kata mana opportunity nikech mar mondo mi ka bili kelo ga nyaka luorruok otime kor gwenge mopogore opogore ka ji chiwo pachgi kotende koda bills makabe. Bende paro ni public participation bende osebedo kata mana ka konyo nikech kata mana higa mokalo ni neno kaka rowere moumo ige piny ok ne gidwa finance bill mano mar higa mar 2024 pod waneno ka jobunge nodhi modhi mokadhe. Koro penjo en ni public participation go bende konyo. Mano penjo na koso mar El Nino. We Nino bende odwoke do ngin bende se wuoya landa. Kosa wacha dichiel kadhe. Wach dichiel kika. Koro public participation en constitutional right pachoka. Lakini shida ma wan go kaka jo Kenya, katiba na en mana picha mondiki. Isomo nusa midwa miu budget lakini ok lowe. Public participation thothne kaka itime Sharon ana ja siasa. Jo siasa yiero gimiluongo ni vibarakala gi. Odhi kacha to keto na jopiny kizungu mingi ma Oscar Kambona wacho. Japiny dawa ma jaigni 80 ok elewa ni finance bill nango. Tiwinjo koseketo ene mokelo pache gik modwa no tim kaka no osebedo ga put mare to ichulo ji. Imiyo ji chai. Jopiny ma jo Kenya wa makawuono Sharon kadwa wuondi kane wadhi campaign kawuono to this sosera mar somo manono weche mag uchumi makare security to ana donjo gi Land Cruiser nata niso jopiny jo kama paro to aneno ka koro ambe dwacha sechopo mondo koro achung sani umia kom kata kamana law kamoro koro panguru laini. Jo Kenya winyo pang laini moloyo manifesto midwa kelono. Koro jo bunge gi kata jotendwa gitiyo gi thuolo ni mar sneak gik maricho i bill ka. Ok gimido piny thuolo mar mondo public participation otim kichik. Iwinjo ka public participation itimo kaka formality mondo ka wang wadhie ka wang adhie do tiwinjo ka giwacho ni tarik maka mane wan Ramogi TV ne watimo public participation. Tadieri man kende ni public participation ena tuk nyithindo oyieyo gi paka mitimo town ka mondo majo piny. Jopiny nego bende ni yawo wangi. Gipenjo jotelo ko biro gi ostas mosendiko no to penje ni miya to ka paragraph 1 ka wacho nango onego bed ni wan gi ng'ama loko to ngacha winjo to penjo piny. Kara El Nino. Yes, erokamano Sharon. Ewi wacha public participation mi penjo no. Mana kaka Sankaro sewacho. Public